ka endi jatend piny Kenya William Ruto singo dhi nyime kod chwalo dongruok e konde duto e piny Kenya ka ma ok oweyo gwenge ma kaluo oko. Ruto mane wuoyo e kaunti ma Migori ne osidho chenro mag dongruok mopogore opogore moting'o gedo mar pi e sub kaunti ma Kuria East, apaya mar kilomita 21 kod mamoko bende. Jafwambo marwa George Juma koro miwa lerno. E chakruok mar limbe mar gwengo makaluo, limano chakre kod kaunti ma Migori, jatend piny Kenya William Ruto ne oyawo chenro mag dongruok ma opogore opogore. Gedo mar pi ma igero kod omenda mar milion 600 e gwego ma Kigonga e sub kaunti ma Kuria East, gedo mar apaya ma wuok Ngege nyaka Yuma, apaya ma bor romo kilomita 21 e sub kaunti ma Suna East, gin moko kuom chenro mag dongruok mane jatend piny Kenya ne oyawo e kaunti ma Migori. Ka opogore kod chenro mag dongruok mane Ruto yawo, adita ne mar dongruok bende ne oyawo dhoge nono ne oganda e kaunti ma Migori. Bado mnahitaji landing site 2 hapa Nyatike, si ndio? Pale Uhuru Bay tunawajengea landing site ingine. Hapa inaitwa Gotnini, Gotachola, tunajenga landing site ingine. Ruto mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua, gavana ma Migori Chelyako, jolbeno ma Nyatike to Modege kod jotelo mamoko e limbe mare kar pur mar Lower Kuji Irrigation Scheme e sub kaunti ma Nyatike ne osingo ni piny owacho mane dhi siro kar purni mondo koro gol chiemo moromo. Muko na mchele ambayo mumezalisha lakini mumekosa soko. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Wiki 2 mimi ninataka hiyo mchele yenu yote kama serikali tununue, muweke pesa kwa mfuko na muendelee na biashara yenu na kilimo yenu. Barabara mwa masara nyaka sori ni mondo ketlam jadi morwa komando. Ochako ye ni barabara maana Mbakodero nyaka miuru ketlam jadi morwa komando. Jatend piny Kenya ne owacho ni omenda mar milion 300 oseket tengene kar pur ni mar Lower Kuji Irrigation Scheme mar bero chenro mag pur, ka bende osingo medo omenda maromo $500,000. Wapatia milioni 300. Mwaka ujao tunawaongezea milioni 500 mpaka tuhakikisha kwamba shamba yenu ekari 12,000 yote imetumika kuzalisha chakula. Jogo mane ochiwo lopegi mondo koro gere kar purni ma Lower Kuja ma osebedo ka bandho chudo margi, bende jatend piny Kenya koro kelo gene chunygi bang' lando ne gidhiro chudo margi. E yorego mag keyo stima, jatend piny Kenya ne owacho ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo bilion 1.6 mar keyo stima e kaunti ma Migori. Mimi najua wananchi wengi stima haijafika kwao, na ndio sababu hiyo katika bajeti yetu ya mwaka huu hapa Migori tumewapatia 1.6 billion kuongeza wale watu wako na stima. Watu 19,000 tutawaunganishia stima tena. Chenro mag gero apeyni ma oting'o mano wuok Masara nyaka Sori ma bende osebedo kokwamo jatend piny Kenya osingo ne koro dhi rumo. Jotelo moyier e kaunti ma Migori bende odo thuolo mar chiwo kwayo mag dongruok ma opogore opogore. Hii barabara yenu nitanyorosha. Munipatie mwezi moja, contractor atakuwa amerudi hapa aendelee na hiyo kujenga hiyo barabara yenu. River Kuja. The government worked on the dike but left a very small area which is affecting this irrigation scheme with flooding. So they are asking me if you can complete that area. This Uhuru Bay Road starts from Tanzania and it connects us with East Africa. It's in a very pathetic situation from Nyakore to Kalamindi. It's also in a very bad state. Menipatia memorandum yenu. Na hiyo memorandum hiyo mambo yote amesema ameandika katika hii kitabu yake. Odiochieng' ma kiny jatend piny Kenya dhi timo limbe mare e kaunti ma Homa Bay, kamigeno ne dhi chwalo chenro mag dongruok ma opogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori.